Ghana kachiel kod chike mag loso bul kuwuok kuom jolos bul ma wuok Mombasa mago jochug bul ma Mombasa moloso nyakora mogi roje weche mag tuke joloch mag okombe mar FKF Tusker FC joloch mag tuke mag Community Shield ma pacho ka bang' loyo Gor Mahia gonde 3-1 e tugo mano bagi alap ma Nyayo. Tugono en mano manigoyo e kind joloch mag tuke mag FKF kod lig maduong' ma pacho ka season mokalo kaka yor yawo Yanga lig manyien machakore odira manyien. Sidan kombe la mashirikisho Kabombo naletwa tena kule. Sidan kombe la mashirikisho Kabombo naletwa tena kule. Ya tena hapa hatari Ben Stanley hatari kosa ngoma ile na bigiri na kwenda nje. Hatari irusha katika eneo la hatari wanajifunga hapa jamani. Hatari irusha katika eneo la hatari wanajifunga hapa jamani. Kuunganisha aiwai tena.